wachwal twak makama nyaka kaunti ma Migori. Koro waridre mana kamane. Kaunti ma Migori oganda to wacho nade. Koro ratu achiel kachiel koda Jojuma. Jojuma oyawre kaunti ma Migori ka entiere kanyo sani sa 4:30 e kaunti ma Migori pachgi en nade kaluwore kod tich mar higni 6 ma Wafula Chebukati osebedo kacha kaka jakom mar duol mar tayo yiero mosetayo yiero 2 kaka jakom mar IBC. George. Erokamano kaunti ma Migori ogando chiwo makare kata kamano to ok bed nyaka sani ko dhi nyime koni gi koni en kaunti kod jakom mar duol mar IBC Wafula Chebukati kachielo kod commissioners 2 ma bende wang'eyo ni odiochieng' ma kawuono koro tieko thuolo margi mar tieko commission ni bang' bedo kae kuom higni 6. Nyo winjo ka odiochieng' manyoro Chebukati ne ogolo nende kako sete bedo ka otiyo kuom higni bende koro osebede lemono ka bende oganda bende nitie kod paro mopogore opogore. Ndwano wang'e ni to nyaka sani oganda e kaunti ma Migori gin neno mane ma ginyalo golo kuom jakom Chebukati kaachiel kod commission 2 ma bende koro thuolo margi mar tich e duol ni koro rumo odiochieng' ma kawuono. Miye thuolo mondo koro akaw mo kuom pach oganda e kaunti ma Migori mar ng'eyo ni to chalo nade. Adwa ni ichakna gi nyingi machuok. Nwawinjo ka jakom mar duolno mar chung' ne yiero Wafula Chebukati nosechiwo nende kako osetiyo makare thuolo mosebedo. In kaka japiny, in kaka jago ombulu ma wuok e kaunti ma Migori, duolni kata Chebukati kod commissioners 2 gi gitiyo nade kuom higni 6 ma gibet e apis? Iluonga ni Frederick, ajadak ma Migori kaendi. Ka golo pacha kuhusu jatelo makoro ayo office Wafula Chebukati. Jatelo nowinjo beni osewuok chon. En mane sane mane pok ochopo. Lakini tich motiyo omoro jomoko to jomoko ok omoro ko bedo justice e tije. En tich manyo tungni ng'enye, manyo adiera tine. Koro kata kodhi dala, odhi adhiya dala kamano eri to gima ng'eyo ni ei Kenya mwantiere jok machalo kamagi mabe tich nosetamo moko tiyo malong'o. Pod iboyudo ni pod giboyudo man ofise moko ma pod gidok tiye. To ma ok tim makare nikech king'iyo tich Chebukati te kako chako tiyo nyaka sani ok otiyo makare. Kata koro kodhi dala ber mondo odhi adhiya dala to wakwayo ni jatelo moro mabiro donjo mar IBC machielo oyie mondo mi obed ng'at moro man gi pache manyalo tiyo ne jopiny makare ma ng'ato ka ng'ato e tung piny Kenya te nyalo bedo mamor gi duoko ma nyalo golo. Duolni mar yiero en mano ne kaka weche mag siasa donje ahinya. Nyalo bedo ni wach to kotiyo makare ni jo siasa no donjore e tije koso ang'o ma wach no kotiyo makare? Duolni go miya wach ni ok otiyo maber. En duol manyo jo siasa ohewo, en duol manyo ribano koni endi. Mara ni obedo control gi deep state, mara ni obedo control gang'owa. Koro mae mane kela mondo miya wach ni tich ok gitiyo maber ngech ok idang' ing'i ng'ato to ng'ama ing'iyo no endi be in go kama chiegni go kode buche kage kacha. Erokamano, wakaw pach ng'ama chielo. Adani chakna gi nyingi. Wafula Chebukati jakom mar duol ma IBC wuok e apis kawuono kaachiel kod commissioner 2 mamoko. Nyi winjo neno mane giwacho odiochieng' manyoro ne gisetiyo makare. Kokang'e ni kaka japiny kata jago ombulu sama koro giwuok e apis ni ang'o mineno ka ne gitimo maber to ang'o ma bende ok ne gitimo maber? Gi nyinga iluonga ni Robert Juma kawuok Migori County. An owuon Chebukati owewa gi songa malich e chunywa kaka wan jo Kenya. Ma ng'ama nonego qualify kata mana tiyo duol mar yiero. Chebukati moko ne notiyo kaka corporate lawyer Nairobi. This man professionality mare kata mana tije mar profession ok qualify mar bon mi o conduct yiero mara mora e piny mangima. Namba 1 gima Chebukati notimo notiyo gi pache en owuon. Noko ti gi gima chik mana jo Kenya loso nonego beni otiyo godo. Namba 2 ne mano Chebukati nokawo gini oketo kaka dui mare ni ogore gi kabila mamoro. Momiyo no conduct yiero bang' failure ne from 2006 kano ODM not a nomination. No fight gi jo Kenya through ODM. Chebukati kano join office 2016 December. No kokao the oath of the office bon miotem gi mane the law dwaro. Mano iwacho ni ok otiyo makare, winjo kitemo wacho gik mathoth. Yiero iwacho ni ok otimo yo makare. Waneno kaka tamana wach yiero no dhi nyaka doho. Ma doho wuon ne ogolo duoko mare. Kitemo wacho ni ok oluwo chik to doho no dhi mabende ne ogolo chik mare. Ere kaka iwacho ni nok oti ka oluwore kod chik? Chebukati owuon osai conduct yiero 3 Kenya kaeri. Duto te ok gisabedo successful. Kwa ng'iyo yiero ma 2017 itself was the worst yiero manotime Kenya pacho kaeri.
mano ok oluwo chik adichiel moneno tere do mamaraga nowito yiero no oko kane biro 2022 mane otimo sani eri malas mane otimo nyoro ni eri mana koro otimo mopogore kata mano kwongo timo chande koro mano otimo gi tok moruodho tok matek momiyo wanyalo wacho ni Chebukati nok oluw chik mar tayo yiero transparency kasa mana notimo budgeting kata mana temo samo tingo tendering nok follow the law mano nego bedni giluwo notimo gini gi pache owuon gagoko bon miyo nene ni en ng'ama dungi ofis no ero sama Chebukati wuok e pig so ne nitie commission manyima dhi donjo wabiro bedo jakom manyien ang'o madier kaka jakeja jagombulu manine noko time yo makare kinde ma Chebukati ne tiyo kod commissions ge ma onego ket makare mondo yiero obed makare pachuka wakwongo wang'iye gimiluongo ni professionality mar ng'ato kapok odhi office namba ariyo wakwayo ni bon ka president dhi yiero jogi kata kidhi yiergi gi National Assembly ochoke pach jo Kenya bon mi wayier jomo qualify mar bedo office mar IBC ok wanyal kawo quacks kata mana ni political demagogues mondo bed no office wan jo Kenya ok wamo sami wacho ni onego koro nano kane commission obedo manotim ne jogi peksen monene gi romo okang'e ni wacho nade ni ok nokawo joma onge kod lony to notim negi peksen maber kod committee manogogi kogno mopuodhogi kosidwa ne otim puotho ni eyo mane commissioners gi nokogo kogno yo muyi Chebukati kane ji dhi e interview ne namba 3 maonge ng'ama ja Kenya makiani no namba 3 e interview Chebukati was the last person manego bedni en obedo oko mar IBC erokamano kuom pachi chori machiegni adwa ni chakna gi nyingi jakom mar dul ma IBC ofwenyo Chebukati otiko tije kaachiel kod commission moko ariyo e kinde mar higni 6 ma osebedogi osetayo commission ni nade kaka in nene an gi nyinga giluongo ni Charles Osewe ma jakom mar bunge la wananchi ma Migori County daher mondo mi awach ni Wafula Chebukati osabedo tijni from 2017 nyaka 2022 to wan kaka jopiny ok wamor gi kaka osabedo kotayo yiero ni nikech IBC en independent body to king'iyo kaka ne ng'ani conduct elections ne nyiso maber ni nitiere forces moko mantie behind him manyiso nitie weche moko manotimo gi favoritism nong'iyo konchiel to wadwaro ni IBC obed independent kaka independent mokwongo king'iyo election mar 2017 nokodhi e yo makare iyudo ka notime e yo marach mano lead to ginene dhano nogore kendo nwaneno chwer mar remo mar jopiny magino nokomorowa mano legacy marach kabisa gi ng'ama chalo kaka Wafula Chebukati mar ariyo mano waneno 2022 ka jo Venezuela obiro ka gi utesi mag kura momak gi nyaka gima ne otime ne onge kendo en achiel ni emoduogo wacho ni mago jogi ma jogi manong'eyo mar adek Chebukati achiel ni emane kane yiero temre ka koro osechopo kuma koro koto wacho maber ni yawa koro doguro election to Chebukati achiel miluongo ni Wafula Chebukati ni chako bokre chako ta yiero kalore mana gi chik gi pache gi chik neno wuon moko biro go mar mondo mi otago yiero Chebukati wuon legacy mowe pinyni mar Kenya ni okowe legacy maber an kipacha aneno ni mondo dhi kendo dhi kabisa to next time kitimo yiero mar ng'atno man ka okare otime yo makare ana wuon kaka japiny ahero gimiluongo ni public participation adwaro ga ni gimitimo gima chalo kaka mar Chebukati chairman mar IBC obede gimoro minyalo kelne jopiny ma pata ka pache wuon titimo ne interview ka jopiny neno e yo maler makare bondo wayier ng'ato man gi chia maber manyalo ta yiere yo makare Kenya ka sama itimo neno kang'e ni Chebukati en dobele bano racha gini te onge gimoro maber moro mane neno kuome gima naneno maber kuome na mana achiel kende 2022 kane iluongo candidates manochung no make sure ni qualifications mane dwaro mag somo mag education no make sure ni okelo jo mabeyo man gi degree kendo papers gi ng'iyo makare kabisa bondo mi ofweny ni ng'ani en ng'ama papers ge beyo mawadhi bondo mi ochunga ka president mar Kenya erokamano atiek gi ng'amo gike chori machiegni adwa ni chakna gi nyingi to higni 6 gi wano ka Chebukati dhi dala gi commissions ariyo ang'o maber madinene kuom kinde mosebede apis gi tang'o kendo madine samoro marach midwa ni mondo koro loki kaka wadhi mbele gi yiero erokamano gi nyinga en Evans Ochieng organizing secretary bunge la wananchi Migori County kadwa wuoye wach mar Mr. Wafula Chebukati berne malong'o pok aneno an chakre ka kodonjo office an aseneno richo ne lilo ma kodonjo 2017 aneno ka yiero mano conduct nodhi moterwa nyaka doho mano ne richo namba 1 mar ariyo kwa bire 2013 ka
2022 ka gima naneno kodwa time maber en kani goyo joma nochung'e presidential candidates kogno kanye mananeno kane joma no qualify noketo tenge mano ne berne mananeno manyo wuok go to kaluwore gi yiero manyo timoni nyok en yiero moro mochomo kono no nyo en yiero manyo nigi bagni mang'eny mara ni jo Venezuela biro kia igengo jogi ma ok nya neno ka en gimoro manyo timore maber koro nakwayo kata mane e ofisi owuon nyoko keto ofis mochomore nyoko keto ofis moriwore nikech commissioners moko ni yorgi embe ni yore koro ka in wuon dala ere kaka nyithindo moko pogore to nyithindo moko ingo kumoro achiel kanyo no wanene pogruok ma ene manokelo en owuon koro nawacho kata commissioners midhi yier sani Wafula Terindidhi to joma biro ong'iene kaka odhi ofis obed kumoro achiel mane kata wan jo Kenya wadhi bedo gi mor ni ofis ni en ofis man gadieri gi ratire iye gima kawe benj madapenji mogik en ni nitie jomoko ma samoro ne Chebukati notiyo makare ibeno samoro kotiyo makare nyalo bedo ni ng'iye ni to ni chung kanye kisiasa kosi ng'iye nade mineno rach ne ng'enyni okay joma neno berne nitiere ningeche Chebukati nyo en ng'ama dhiro waneno ni en ng'ama nyitiyogo mondo mi otim dwa jomoko to wan kaka jo Kenya manyo dwaro ratichgi nyo emomiyo waneno richo ni nikech ratichwa manyo wadhigo cha nyo tamowa to joma nyo dhiro manyo dhiro Chebukati mondo ni otim dwachgi ema nyalo neno ber Chebukati Mr. George koro an kawuoyo kuom Chebukati all in all Chebukati nyotiono marajo Kenya makata sani wakwayo serikal mantie ni ofis mora mora Chebukati odhi oywe dala oywe otim tich Nyasaye kata sani kata en kumobede kata Nyasaye owuon ong'eyo tich Chebukati kaka nyo en gi gik motimo ne jo Kenya erokamano inyalo winjo mano mokuom Pach oganda e kaunti ni ka bende gisegolo nendgi mopogore opogore nwajo ka commission be nowach ne gisetiyo makare ka jopiny bende wacho ni gineno ka osetiyo mopogore opogore jomoko wach notiyo marach jomoko wach notiyo maber ka bende jopiny nitiere kod duoko ka otende kod mae erokamano ahinya mano Jojuma ka gi kaunti ma Migori emed manyo pachgi ka gintiere kaka joma mine ke yudo bathe kanyo bende joma mine ogole pachgi bende kotenore kod wach mar Chebukati ni gilange makoro wuok e episode chieng' ma